Nitiere quote moro mane wacho ni gidhombogo, education is the passport to the future and education is only served well when it is still at the young age. Mano en achiel kuom gigo eko manogo mbak gi chon ahinya. Live e chenro mari mar Rameny County chieng ma kawuono niri en nyadendi maseche magolo pache piny oling thi mondo mi giwinje. Owache kako nego beni wache to nikech en owacho ginero ma ong'eyo. Live for the first time ever, a first venue ever, Madam Winnie Mboya, japuonj mar Kiswahili kachiel to kod Kwano. Yes, you got it right. Kwano bende opuonjo. Kwadago mbak weche gi eko mag nyithindwa somargi gima dhombogo luongo ni behavior change kachiel kod ranyisi mag lokruok mar nyathi tirie nadi kapo nono ni kethruok mare nitiere. Sikia sani makoro ni weche gi eko mag somo ichako kende tam mar 2 e 2019. Nyinga en Haron Otieno machiegni e chenro niri. Idhi nadi? Adhi maber. Machiegni e chenro niri. Madam Winnie, gie sani eri ng'ato nyalo penjo ni to holiday idhi nadi? Haron, erokamano ne chenro ni. Yes. Anyalo wacho ni holiday dhi maber. To dhi maber ne mana jonyuol manong'eyo ni gin gi nyithindgi machiegni. Yes. Kendo ne gipuonjo nyithindgi kaka owinjore ni mondo bed ni gipuonjogi e kinde ma gin kodgi ka skul olor. Kamano. Nitiere ng'ama biro penjo ni seche ma skul olor niri, nitiere gik moko mathoth ahinya ma seche moko nyalo timore ma ng'ato nyalo neno kido moro ma seche moko nyathi nyalo bedo godo. Ang'o ma janyuol onego bed ni ng'iyo seche ma nyathi oloro skul ka oduogo dala in terms of gige eko malokruok mabet kuom nyathi? Erokamano Haron. Mokwongo yiena mondo mi awach ni janyuol ka janyuol nigi gombo mar mondo mi nyathine obed nyathi moriere. Janyuol mor mana kapo ni nyalo siem nyathine kendo inyalo wach ni ma nyathi joka ng'ane to nikech kido ma onyiso e society modake, e anyuola modake, e gweng' modake kata e familia moaye. Matiende ni e yo machiek onge janyuol manyalo gombo mondo mi obed janyuol mar nyathi machach. A spoiled brat, kisungu luongo kamano. Janyuol bedo mana maber kata mamor ka nyathine oriere tir kendo winjo gima owacho. Omiyo maendi aparo ni en gombo mar jonyuol duto to kata nyithindo bende. Aparo ni nyathi bende bedo mana mamor kapo ni en nyathi moriere minyalo siem ne nyithindo mamoko kendo ing'iso ni agombo ni mondo ibed kaka nyathi ng'ani. Omiyo thuolo ma wabedo godo mondo wabed gi nyithindo gi e holiday en tich janyuol to kod nyathi owuon mar neno ni odago ngima makare, gima iluongo ni acceptable e society ma en owuon emoaye, ma ok okelo tungni e familia ne kata ok okelo tungni koni gi kocha. To maendi bedo mana ka janyuol orieye. Aparo ni penja kido moko ma nyathi nyalo bedo godo manyalo nyiso ni nyathini osechako bedo nyathi machach. Mondo mi ing'e ni nyathini en nyathi machach, nyiso ni nitiere ne en gi kido moro maber. To bang' kido moro maber ni ochako weyo yo koro kodhi e kido moro marach. Maendi bende nyaka bed ni ise trace kaka janyuol. Aparo ni ranyisi mokwongo nyalo bedo nyathi ma interject sami wuoyo kode. An ang'eyo ni nyathi miwuoyo go ber mondo mi ochik ite. Nyathi ma chiko ite kinde ka kinde okawo janyuolne kata ng'ama duong' ma wuoyo kode kendo onyalo winjo mochik ite ne gima iwachone. Ka en nyathi ma samoro iwuoyo go to dhogi pok olwar to se interject, mano nyiso ni onyalo bedo nyathi machach. En gi behavior change moro. Omiyo mano nyalo bedo ranyisi mokwongo mar nyathi manyalo bedo machach. Kato sama o interject kata ka ok owe dhogi lwar ni nitiere gima waluongo ni body language. Body language ne chalo nade. Samo interject ni ong'ado dhogi to en gi duol moro mating'ore ni malo koso en nyathi mabolore. Omiyo mano endo en achiel kuom kido manyalo nyiso ni nyathini en nyathi machach. Madam Winnie, kapok wadhi mbele ahinya, seche ma nyathi oloro ma oduogo dala, nitiere gik moko ma inyalo wacho wach moro kaka mar ng'ado dhogi. Nong'ado dhogi kanodhi e skul manodok yepo chande koso ochako ng'ado dhogi sama oa e skul niri eka koro chako duokre kodi. At what point ma gini eri chakore? That is it. Emomiyo awacho ni janyuol ka janyuol nyaka ng'e nyathine. Ka chon ne ok ong'ad dhogi to koro koduogo to kitemo wuoyo kode to ok owe dhogi lwar, ok oyie mondo mi imiye instructions kaka janyuol. Mano is an indicator ni nyathini nyalo bedo nyathi machach.
Mano point mokwongo. Point mar ariyo waluongo ni nyathi ma defiant. En nyathi ma inyalo wuoyo kode, to king'iye tiwe ni owinjo. To kiloko toki kakoro imiye thuolo ni mondo tim olu instructions imiye kande, tiyudo kakoro kendo otimo gimopogore or ok otimo gima ne miye ni mondo timno at all. Mano is a defiant child. Nyiso ni gima ne miye, instructions mane miye ni mondo tim, koro oseweyo moko timang'o? Moko tim. Mano nyiso ni en gi kido mar nyathi ma koro chako bedo machach. Tende ni chon notimo, to koro nitiere withdrawal ma koro obedo. Nyiso ni it's a behavior change manyalo nyisore. Machielo nyalo bedo disrespecting authority. Authority chakore gi ot kae. Kama wane gi baba, gi mama, kanyakla gi joma dongo bende, to kata mana joma tindo ne bende. Sama ng'ama duong' wuoyo kode, to ok oduoki, be ok olu giminyise, mano nyiso ni nyathini osebedo gi a different behavior change. Omiyo magi moko kuom gik ma ka waneno, kapok wachope okang' ma koro nyathini endi koro oribel, nikech nitiere okang' ma koro kochopo to koro oribel. Makati wuoyo kode to kotimang'o ok owinji. Omiyo mago are some of the behavior changes ma wanyalo neno kuom nyithindo. Bende nitiere lokruok minyalo wachi ni ma lokruok maber kata lokruok marach. A negative behavior change kata positive behavior change? Negative behavior change gi positive behavior change nitiere. Duto gintiere te? Gintiere te. Nyiso ni kane nyathini ne en nyathi maber, to chako bedo gi ranyisi kaka moko ma se mention chien kanyo go eko. Nyiso ni owuok e positive behavior change to duoge negative behavior change. Then nitiere moko ma bende ne gin nyithindo machach. To iwuoyo kode kikele instructions pile ka pile. Seke moko nyalo bedo ni ipuoye gima ber motimo. Koro onyalo bedo ni owuok e negative behavior change koduoge positive behavior change. Ranyisi mani wacho mawuok e negative kadhi positive. Asmi kwacho mokwongo chande ni mawuok e positive kadhi negative. Bende nitiere ranyisi moko minyalo wacho ni gin gineno gi oko mar ng'ato kopogore gi mar duole ni gineno ma samoro neno ka en wuok inward mare. Be nitiere behavior change moko minyalo neno gi oko mikone nyathini iri to kaka nene niri onyango ni chal ni lokore, auma ni iri chal ni lokore. External behavior change, signals mag behavior change. Nitiere signals mag behavior change manyalo nenore gi oko. Mamago wanyalo wacho ni gin e kit ng'ato. Samoro ne en nyathi mane mos. Kotimo gigene, to timo mos, kata timo e yo moro mochanore. To nitiere nyithindo moko mabedo influenced gi oko. And achiel kuom a negative behavior change manyalo neno gi oko en duokruok gi janyuol. Mano is a negative behavior change manyalo nenore gi oko. Machielo nyalo bedo dudo. Iwuoyo kode to ineno ka ok omos kaka nomos chon. Odudo kendo dwaro ni seche moko oting' lwete, ogoyi godo. Nitiere gik mosetimore kamano. Dudo ema kioro nyathi mondo mi odhi ogam gimoto, odeko kapok odhi. Odeko kapok odhi. Or kata ka ok odeko ka ok odhi, tineno ka okwongo rawo mokwongo tim gigene mondi kapok odhi. Manyiso ni janyuol nyaka koro wang' ting' duonde mondi mondo miyo timang'owa oluonge or ochako reminde gima nonyise ni mondo timang'o. Atieno na wacho ni dimoti pok idhi moto nyaka sani. Pok idhi moto nyaka sani. Wacho ni mondi kaw buge ni mondi som. To instead of kaw buge ne mondo som, samoro pod oyawo TV mondi kapod odeko e gik mamoko. Ng'atang' no penyi ni to ang'o makelo behavior change gi eki? Ang'o ma samoro kelo gi? Erokamano. Behavior change nyalo bedo ni wuok e environment ma nyathi ae. Environment ma nyathi ae, ka wacho kamano, to nyalo mean ni joma o-relate godo. O-relate gi joma chalo nade. Kizungu wacho ni charity begins at home. Nyalo bedo ni sepuonjo nyathini e dalaka, to kowuok oko, to obedo gi company machielo manyalo ruin behavior ne ma en godo. Omiyo owuotho gi joma chal nade, o-relate gi joma chal nade. Ko o-enjoy a bad company, to bro ruin the good morals ma en godo. Omiyo mano nyalo kelo a negative behavior change. Wuotho achi for ranyisi, maybe nyalo miwa ranyisi mar scenario ni eri. Ranyisi mar scenario ni endi, samoro ok en jakuo. To dhi o-relate gi nyathi moro mani oko kuchocho, malwete bor kata majakuo. Nyiso ni onge gimobro lan kuom nyathi majakuo. Gimonyalo kawo
kuom nyathini en mana kido mar kuo chande. En mana kido mar kuo no endo. Samoro en nyathi mane ber, mane ok owuoth alanda. To kodhi omako osiep gi nyathi mani oko kachacha, mabayo alanda, to kido mar bayo no bro timang'o bro donjo kuome nikech gima ginyalo share ma important kaendi en gima onge. Omiyo kit bayo gi kido maricho richo monyalo wacho. Gik machalo kaka madho gik makech, kaka ndawa, kaka njaga, ichako ne mana ni nyalo bilo matin. To ei bilo matin no endo bedo kaka koro kite maka ok otiyo gi gik machalo kamagi, to gini koro bedo kite. Bende nitiere gima nyalo wacho ni justified behavior change. Nitiere justified behavior change. Nitiere nyathi ma kata janyuolne kata nyuola kane neno to ne ginyalo wacho ni ma to koro wang'ado oko ma wabolo. To nitiere nyithindo gieki bende moko ma samoro onyalo defy anyuolane. Onyalo defy jogo moluore. To nitiere ng'at achiel samoro ok e anyuolani but ok okucho. Ma samoro ka wuoyo kode to nyalo neno the sense. Ma otimang'o ma oduogi ma olokre mobed nyathi maber. Omiyo gigi eki timore. Aparo ni nitiere cases mamoko bende ma waseneno kata mane aluora kuonde ma waaye. Nyithindo ma samoro society kata community noseng'udho oko mowacho ni nyathi joka ng'ane. To wawene jopiny emone kaka timo. To bang'e achien kane giwuoyo gi samoro mentors moko maoko, jogo eko manyalo wuoyo kode mondo mi olok pache. Nyathini endi nyalo loko pache. Gin gigo mosetimore and nitiere moko ma wase. Madam Winnie, bende jonyuol wegi nyalo contribute kata nyalo changia e wach nero mar behavior change mar nyathi? Positively koso negatively? Negatively nyalore. Emomiyo nwawacho ni discipline mar nyathi chakore gi ot ka. Ok inyal kwero nyathi ni kik madh ndawa ka in janyuol imadho ndawa. An samoro ndawa ni ichako ore e tinne. Ichako ore mondo dhi onyiew. Samoro samiore ni yore ariyo to be odiyore gi pesa ne moro onyiew mar adek. Omiyo bro chano timo kaka itimo gacha. Omiyo lokruok mar kido mar nyathi chutho chakore gi e ot ka. Rwakruok mari kaka ng'ama miyo chalo bro loko nyathini manyako. Bro loko nyathini manyako. Kaka irwakori e kaka en bende orwakore. To nikech kit lewni mirwako ema en bende obro timang'o obro dwaro mondo mi orwaki. Nyiso ni nyathini reflecti kaka janyuol. Ichalo kiyo mare. Madam Winnie, change kata mana behavior change mwalose ma negative nieri. Otimore dichiel ni pap osetimore koseng'e biro mos. Hold that thought. Live kawuok Millsview Hotel e tielo mokwongo nyaka nene. Madam Winnie Mboya wache kako nego beni wache, owache kako ng'e nikech owacho ginero ma oneno pile ka pile. Owacho ni Haron, janyuolo wuon bende nyalo miyo gigi kitimore to nikech ka ioro nyathi mondo mi odhi nyiew ndawa achiel kata mana ariyo, en bende owuon onyalo bendo gi gombo mar madho ndane. Chieng' moro achiel ka ochako mar madho ndawa, ibo wacho ni in iwuon itimo tiji kaka janyuol koso ne ok itimo. Kochopo Rameny County ma imanyo weche ge kuma mulo nyathi to aomo jogeko ma osebet kod nyithindo, jogeko mobet kod jogeko ma future margi bende biro bet kodaga gi nyithindo. Live e chenro mar Rameny County kawuok Millsview Hotel, Madam Winnie Mboya. Kikigole kae nikech bang' nyiri machuok kende pod wadhi nyime kodagi twak ni eri. Nyinga en Haron Otieno. Live kawuok Millsview Hotel mantiere Milimani e Kisumu County machendo mari mar Rameny County kamago mbaka weche ge ko mamulo counties mawa somo kachiel kodaka gi moko mathoth. Live chendo niri en japuonj mar Kwano, en japuonj mar Kiswahili, en japuonj
mabende ong'e weche geko mag ng'iyo ngima mar nyathi kaka odongo ka odhi malokruok geko mabende bet e ngima mar nyathi. Madam Winnie Mboya, jandiko marahuma ahinya e Leche Amadi kane ndiko buk nero mar The Concubine, nowacho ni Nyasaye makonyo dhiang' maonge hiwe riembo lwang'ni kuome. Koro ne to mondo kony oganda. Dibedi nyathi osechopo kanyo ero makoro wacho ni Nyasaye ema dhi konyogi koso podi. Duoko go ana aonge godo. Jalony Winnie Mboya live e chino niri mar Rameny County machiegni. Welcome etilo mar ariyo. Sama ne waweyi mane wakaw yo mar mko apinji ni to change gi kata malokruok gi gin gik matimore dichiel pap koso gin gik ma kaw thuolo kapok otimore. Erokamano Haron. Yes. Behavior change ok en gima timore dichiel. Behavior change en gima kaw ndalo. Bedni en mawuok bedo ma positive to negative kata mawuok e negative to positive. Nikech mondo mi nyathi ne obed maber to chako bedo marach. Nyiso ni nitiere opara moro mane oluwo. To para ni mondo mi olu makoro chopo kuma koro wawacho ni kite oselokore to the negative. Nyiso ni en gima progressive. Yes. Matiende ni kapok ochopo e okang' marach ahinya tinyalo geng'e. Mondo kiko chope okang' marach. Ka en gima ne en man negative mabire positive, mano bende nitiere e okang' makoro kochopo to ok owuoga e negative koduogo e positive dichiel. Nyiso ni en gima progressive. En gima biro with time. Tende ni ka ne en nyathi minyalo wuo godo to ei wuoyo kode mos ni emonene the sense. To ei mos ni eki ema koro ochopo makoro bed nyathi manyalo bedo makare kabisa. Omiyo kaka neno gi kaka paro, aneno ni behavior change ok en gima lokore overnight. En gima kawo thuolo. Nyathi ok chiew no dhi nindo kober to kapinyo ruto ruko rach. Ok ochiew ni kawuono no ber to kiny kochiew ni ten nyathi marach. Be ok ochiew ni ne en nyathi marach to kiny ne kochiew to koro en nyathi maber. Nikech nitiere bende okenge diere kaendi manyalo ywaye. Ni kanen gi a negative influence okonyal weyo gi awe adichiel nikech joka ka bende ne nigi company osiepene manen godo ne gin gi company omiyo samotemo mondo bed gi a positive behavior change to nitiere strands moko mapod yuae nikech gineno ni gi lose a friend a click mar joma richo mane gin godo. Madam Winnie, nyaka waring matek anya mondo mi wadhi solutions nikech saban no kakoro chako mae wawangwa. Solutions en tire janyuol maneni sani rito neno ka nyathine ni kod lokruok mar kido mopogore kendo koro dhiere odok e school sani gini koro chande kako nyalo konyo. Ndire janyuol bende manene sani ma ji dok e school ni to wacho ni ponono ne nyathina oduogo abiro ng'eyo nadi sepuonjowa kaka wadhi ng'eyo the indicators kachiel koda gi signs monego bed ni wang'eyo. Bottom line koro nyako penyere ni to ere kaka waketo correction kuom nyathi, ere kaka koro warieyo nyathi. To mokwongo chutho rieyo nyathi kod kumo nyathi ere pogruok mantiere. Erokamano Haron. Yes. Wachni aparo ni osechando ji mang'eny. Kizungu luonge ni discipline. Yes. To jomoko bende keto chachni e kind discipline gi punishment. Gi punishment, yes. Gik moko ariyo gi opogore. Discipline en miyo nyathi chik. Omako chike moluwore gi society moae. Chike ma are acceptable to society moae, to anyuola moae, to family moae. Nyiso ni ka wane e Kenya ka, to nitiere chike manyaka walu kaka jo Kenya. Ka wane anyuola wa, nyiso ni nitiere chike ma acceptable e anyuola no. Ka wane skunde wa kata learning institutions, bende nitiere chike mamoko ndiki mogur. Ka waduoge families wa, bende nitiere chike ma nyathi ka nyathi onego lu. Kaka skunde magisome, nitiere chike ma are laid down. Ginyalo bedo chike 10 kata 12 depending on the number ma skund no ni godo. Ong'eyo ni sama kama onego bede class. Ka gin skunde mag boarding, sama kama onego bed ni waluoko, sama kama onego bed ni one meals, breakfast, lunch gi supper. Matende ni kiringo contrary to kaka chike gi wacho, nyiso ni idhi against chik. Likewise to families bende mawae. Wan gi chike but they are not chike ma are inscribed. Okondik gi momwon gi e wall kamoro. But nyathi ka dongo to dongo kong'eyo ni e odwa ka nitiere chike mani sach chiemo nyaka ji chiem kamoro achiel. Ka nitiere house chores ma ji timo kata tije mag ot ma ji timo nyaka ng'ato ka ng'ato play a part.
Ka en sach doyo to nyaka ji do. Omiyo magi chike ma nyathi ka nyathi kodongo to ng'eyo. Maendi en nyathi ma disciplined. Ipuonje mako chik ma is acceptable. Ka waduoge punishment iluongo ni kum. Tiende ni en o inflict pain e dend nyathi. Okelo lit moro kuom nyathi. Onyalo bedo the physical pain, onyalo bedo the emotional pain manyalo miyo nyathi ywak, onyalo kelo stress kuom nyathi, bende onyalo end up e gima waluongo ni depression. Omiyo gik moko ariyo gi opogore. Nitiere discipline to nitiere punishment. Makelo rem ma ng'ato neno kata chulo rem apani thoth jo ng'eyo. Ere rem manyalo hinyo ng'ato ma ng'ato ywaka en punishment aina mane? Punishment machalo kaka yany. An samoro wa jonyuol wayenyo ka seche moko wadwa pimo kit nyithiwa gi kit le ma wapidho. Kaka guok kata kaka pak. Omiyo ka nyathi nyalo neno ni pime kod le mipidho. Mano nyalo kelo ne an emotional pain. Mano nyalo miye oywak. And mano nyalo kete into stress and also into depression. In miyanyo nyathi pile ka pile ifuo kama mawi chal kod guoga mapidho chande. Madam Winnie Mboya wacho live achiel kachiel kawuok Mills View Hotel Milimani Kisumu ni Haron mano en chiel kum punishments kata mana kum gweko ma hinyo nyathi. Nitiere miyo nyathi dende chwero remo kata mana hinyruok mang'ado gimoro. Nitiere bende machielo ma nyathi bedo koda ka girem kata mana stress ma iye kachiel to koda gima nero bende chando pache kata mana tocha mamiyo pache. Mago weche mag japuonj Winnie Mboya. Madam, kawadhi mbele mar ng'iyo gige kata mana lokruok geko manyalo bet kata mana types of punishment monego bed ni betie. Kapok apenji ni to ere maber monego bed ni betie. Wan kod statistics manyicho ne Wuok mawacho ni moinga tamalo 50 mar nyithiwa chako timo gige machalo kaka pornographic gini kaachiel koda gidongo e ngima nero ma ochoch. As a Kenyan teacher, ang'eno ok inyal loso on behalf of all the teachers nikech onge kod authority nero. Do you feel ni you have failed as Winnie as a teacher in ensuring ni in a small capacity mar nyithindo ma samo Nyasaye trust godo inyalo ng'iyogi ma ok gichochni? Erokamano Haron. An aparo ni dhano ok nyal bedo 100% right. Inyalo timo berni to kochope okang' moro to nitiere kama inyalo bede gi rem kaka japuonj kata kaka janyuol. Inyalo temo ni ei klas achiel momini nitiere nyithindo 80 gi wiye. Kech mano e enrollment ma wan godo sani. To e time frame momi kaka japuonj, ng'eni sami donjo kanyo in gi dakika 35 kende gi nyithindo 80. Dakika 35 ni en mar imparting knowledge to nyathi. Apart from imparting knowledge no, onego bed ni rieyo gi bende. But time ni is limited. Sama time ni en limited, nyiso ni in bende in limited e gima no onego bed ni idwa timo ang'owa, idwa timo kaka japuonj. Omiyo chutho nitiere rem. As Madam Winnie, have you failed a capacity mari kaka japuonj in a small way mar rieyo nyathindo koso ito poki fail? That is why I'm saying ni onge ng'at ma is 100% your personal perfect. take. Your personal take as Madam Winnie. Nitiere rem man bende asebedo. Mi bende isebedo godo. Fair enough. Ere kaka onego bed ni waketo lokruok kata mana correction kuom nyathi? Erokamano Haron. An kaka japuonj kaka janyuol bende an gi geno ni nyathi ma iwuoyogo and ok wuo kode dichiel tiwuoyo kode constantly. Nyathi ma kamaendi nyalo change. Mar ariyo e capacity marwa kaka jopuonj gi kaka janyuol. E families ma waaye wan kod different styles of parenting. Familia ka familia ni kaka gimiyo nyithindgi dongo. Nitiere family moro ma jonyuol are authoritative. And ng'enywa ndalowa aparo ni mage families mane wadongo. Kama janyuol nigi expectation. Giembabo wacho ok kal. En gi expectation to failure to meet those expectations. Nyiso ni nitiere consequences. And consequences mostly were punishment mane wawuoyecha. Mabro inflict pain. Mabro mi the physical pain. Bro mi the emotional pain bende. Omiyo parenting skills pogore sama wakelo corrections e family. Omiyo nitiere the authoritative parents. Magin kaka giwacho no e kaka giwacho. And failure to do that nyiso ni nitiere consequences. Nitiere nyithindo moko ma this type of parenting skill kata correctional skill oserieyo.
Nitiere machielo bende ma is permissive. Iluonge, ikwere, you reason out. Yes. Miye thuolo mondo mi opim kodi. Nyathi. Minyuolo. Gima kama notimore. Onyanga ng'o mimadho ndawa, mano nyaka nyathi piny ku reason kode? Mondo mi opimni ang'o momiyo imadho ndawa. Yes. Ka en nyathi mathuolo, depending on upbringing mar family. Madam Winnie, ma nyathi monyuol kanye? Ma nyathi monyuol e yodi ka. Tikete piny minyise ni to onyango wuoda ang'o mimadho ndawa? And that is why I'm still saying ni parenting is a collective responsibility. Yes. Ok en mara kaka ng'ama miyo, ok en mar wuoro kende, en mar miyo gi wuoro gi ner ni nyathi to gi the whole of community ma nyathini timang'o? Omiyo sama kete piny ni samoro kan min gi kenda, wuon gi bende nitiere ka, nyiso ni ner gi moro bende nyalo bedo kode mbaka ute. Wanyalo go kode mbaka wate. Anyalo go kode mbaka at my personal level. Wuon gi nyalo go kode mbaka at his personal level. To gi the whole of the community mawae. Omiyo that is what we call the permissive. Corrective measure. Director mara nyisa ndo dakika madiroma adek ne mondo mi watieki penjo pod thoth mokalo. The best way mar approach ne nyathi en mane? The best way mar approach ne nyathi. Mondo mi rie nyathi makoro bam. Mondo mi rie nyathi mobam. En wuoyo gi nyathi. And like I said, e kinde mokalo chien, ok en wuoyo manyadichiel, ok en wuoyo manyadiriyo. To en a constant reminder, nikech nyathini bende nigi external forces madhire. In as much as itemo mondo mi irie kaka janyuol, to nitiere forces bende moa oko, depending bende gi age ne, age group. Wang'eyo ni nitiere the adolescents, jok makoro nie puberty stage, ma dendgi koro lokore gi osiepe ma gimako bende. Koro magi are external forces ma UI, but the most corrective measure maber is communication. Madam Winnie, adwa ni mondo mi okangi gi mipenji ni lal na kairi. Kata kamano ageno ni obro pare, ana ngi kamera ni retir. Los gi janyuol makoro ol nyathine dok e school to ol nyathino osebedo ka chande rusa mangima. King'iyo kamera ni retir. Erokamano Haron. Ne jonyuol ma samoro geno gi osegik chuth makoro giwacho ni nyathini to setama. Aparo ni pod nitiere thuolo ma wanyalo miyo nyithindwa mondo mi gilokre. Ok wayie ni mondo gilokre dichiel to nikech lokruok biro mos. Ok ne in kendi kaka janyuol. Diwach ni onyalo tami kaka janyuol. To samoro poki explore joma moko bende. Poki wuoyo gi joma moko bende moluori mondo mi owuo gi nyathini, mondo mi orie kendo mondo kete okang' maber. To nikech lokruok mar nyathi koa e kido marach kobire kido maber, en gima biro mos to en a collective responsibility. Chakilos ki kamera ni eri los gi nyathi masache moko no chando janyuol oseloko kite to dane mondo mi odhi e skul kata chieng' moro bed kod gimoro. King'iyo kamera ni ter. Erokamano. Ne nyithindo ma wanyuolo kaka nyithindwa, muma wacho ni luoro janyuol ber, to nikech ei luoro janyuol no ero nitiere gima Nyasaye wuon ema nosingo ni biro godo ne nyithindo eko moluoro jonyuolgi. Omiyo ka in nyathi ma samoro janyuol osewuoyo godo, nitiere Kiswahili word mawacho ni asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kaponi inyalo chayo janyuolni e kindeni ma owuoyo kodi, mochako luongo joma moko bende mowuoyo kodi, to pod in mane okang' mar bedo achach, nyiso ni e kinde mabiro mbelego piny nyalo puonji. Tok nyal bedo maber ka janyuol ni koro neno ka piny puonji. En thuolo ma nyaka koro walokre kaka nyithindo. Nyaka koro ulokruok kanyo mondo ung'e ni to ang'o ma idwaro kuomu kaka nyithindo, mondo mi ka udoke tam mar ariyo to ubed ni unyalo luoro jopuonju kendo unyalo mako gigo eko mipuonjo e skul. Madam Winnie, in japuonj udhi yaw skul sa. Nitiere japuonj moro ma kidhi yaw skul kama chunyi ochoto kono nyithindo kano chanda tam morumo chate kendo gichako duogo chanda kendo. King'iyo kamera ni ter 30 seconds. Erokamano. Anyalo wacho ne jopuonj wetena ni teaching profession en a call. To en a call ne joma no winjo luong mano donjo e puonj kaka gima en luong mano migi. To samoro kane in ng'ama no yudo luong to chunyi jok. Aparo ni pod en kinde ma wanyalo rieyo nyithindo ma sirikal osekete lwetwa.
wanyalo rieyo nyithindo bende ma Nyasaye oseketo e lwetwa mondo mi gibed nyithindo moriere tir, to nikech ok wanyal bedo ni waonge gi geno, to nikech geno no endo pok orumo ni kaka japuonj, pok orumo na kaka japuonj. Kama dibedie ni wareme, to wanyalo penjore koni gi koni mondo wane kaka warieyo nyithindo magin nyithind Kenya ma sirikal oseketo e lwetwa. Kuot cha iwacho ni luongo nang'o? Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kane wadongo ne nitiere moro na asiyesikia la mkuu uvunja guu. Uvunjika guu. Uvunjika guu. Jawinjo na kachiel kod janeno mar Lolwe TV seche moko Kiswahili bedo matek ahinya, to nyaka wache nikech ma loso e chenro mari mar Rameny County kachiel kawuok Millsview Hotel Milimani Kisumu, en japuonj mar Kwano kachiel kod japuonj ero mar Kiswahili. Wich maler, wich male, wich mawache kako nego bene wache live chenro mare achiel kende kamwa kele jogeko ma oromore bet e chenro niri mondo migol pachgi e Rameny County. Nunyisa mondo mina kel okil Kamaloka na kelo no Opondo Kaloma live e chenro niri. Nunyisa na kel county ma Kisumu na kel deputy governor Matthew Owili live e chenro niri. Women rep nunyisa mondo mi akel na kelo Christine Ombaka live. Nunyisa akel jopuonj mawache kako ng'e aloga kelo no Madam Winnie Mboya keteka nikech kiane jiwo manyien aburo kelo ni wendo mane ngero moro goyo ne wang' maber, en wang' mang'iyo nyathi kadongo kani kod chuny malit ne nyathi obed makare. In kachiel kod an wan wang' mane mang'iyo nyathi kadongo. Kawuok Millsview Hotel Milimani Kisumu chope giko mar chenro niri mar Rameny County. Nyinga en Haron Otieno, gini en marwa. Thank you so much. Thank you so much for making time.